Maloyo jopuonjre 15 mowuok e pachoka madhi yudo tiegruok e weche wuoth e piny China okwa mondo obed jombetre mag Kenya e pinyno kaka yor loso yo ne jopuonjre mamoko mowuok pachoka mondo oyud thuolo mag dhi somo e pinje maoko. Ka giloso Mombasa e kinde romo mar ng'ado rieko ne jopuonjrego e weche mag wuoth ma itayo e bwo winjruok e kind Kenya kod China koting'o gedo mar ndach reru, apisa mowuok e mbetre mar Kenya e pachoka olero ni winjruok e kind Kenya kod China medo bedo motegno ahinya to bang' limbe ma jatend piny William Ruto manyocha time pinyno. Kokalo e tiegruok margi jopuonjrego ma ibiro ndik tich e chenro mag dongruok ma itayo e kind Kenya kod China igeno ni biro tiyo kod lony manyasani e kelo lokruok. Japata kwa sababu wakati ambapo tulikuwa tuna apply pia tulikuwa wanafunzi wengi sana na wengi hawakupata, lakini kwa sababu sisi tumetunukiwa nafasi hii tunaomba ya kwamba tukifika China tuende tufanye vyema zaidi ambavyo tunaweza na kisha tukimaliza turudi tuendelee na kufanya kazi mzuri kulingana na the expertise, the experience and of course the certificate that we'll have gotten from there. Matarajio yangu ni naweza jiendeleza kimaisha as a person, meeting other people from other cultures, just developing myself and knowing other aspects of life which are and in my field also. Where we have come to check and to allow the student to also have a feel of the Chinese projects and at the same time to also give them the awareness of how it shall be once they graduate from China and come back to find jobs